Mogwedhi nyime gi weche manyien mag ratilo. Obila mag okwach kich ochako timo nonro bang' jomoko mapok oyangi monjo miyo moro kendo tiayo mach kuome. Ewi gino ma iwacho ni en nikech ogoro picha mar jatend piny William Ruto e dende, mano midendo ni tattoo. Obila lero ni monj makamano gi chich ni otimore kaluwore kod chung' mar miyono e weche mag siasa. Jafwambo marwa Cynthia Onyango leronwa wachno to kod mamoko ma otimore e gwenge ma pacho ka ma oriwo timbe maundu. E otanda mar jogo mangima gi ng'aw e kar thieth ma Kenyatta Nairobi, Rachel Wandeto kedo ne ngimane bang' mawachore ni jok moko adek ma oumo wengegi monje kendo puko kuome mauta mar petrol kapok otiayo dende mach. Kaluwore kod nonro ma wiye mar obila, miyo ni nenore ma otimne tim makochni kaluwore kod chung' mare mar siasa bang' wuok oko e lela konyiso picha ma ogoro e dende manyiso such jatend piny William Ruto e patagoge. Lipot mar obila yango ni miyo ni nyomonji kar dak ma Mwiki Kasarani e boma Nairobi kendo gie sani kweth obila moyiedhi mag okwach kich timo nonro matut mar yango jogo ma otimo timno mawachore ni en dwaro mondo miyo no pognegi mwandu magichich ni ne osebed ka imiye kod sirikal. Komachielo, kuyo kwako gweng' ma eni ng'ang'a e kar chung' od bura ma Bahati e kaunti ma Nakuru bang' miyo moro ma jaiga 60 noyudi ka onegi e yode. Miyo no ma oyangi kaka Mary Mwihaki ma osebedo ka olal kuom ndalo 4 ne oyudi ka onindo e kitandane kendo ne osewito ngimane. Alikuwa anafanya kazi hapa kwa center ya Ng'ang'a na walikuwa naishi na kijana wake ambaye anaitwa Kamau. Alikosekana kwa siku 4. Ndio watoto wake wakaanza kushikwa na tashwishi hivi, wakatupigia simu tumtafute. Tukiwa na huyu jirani tumemtafuta, ndio tukaingia tukaona hayuko. Huyu mama amepatikana amenajiziwa. Huyu mama amepatikana na majeraha, na ningeomba serikali yetu iweze ikaharakishe utafiti ndio huyu mama akaweza akapata haki yake. Jatendo obila ma Bahati North Charity Karimi oyango ni miyo no ni koda dhonde mag pala manyiso ni ne ochuoye pala diriyo ya goge kawiye bende ne ochuo kod pala nyadichiel. Gie sani obila manyo wuod miyo no machogo mane olal bang' masira makamano. E kaunti ma Nyamira, kuyo kod lito kwako gweng' Mantana e kar chung' od bura ma Mugirango North bang' jopuonjre 2 wito ngimagi e ma ichich ni en ywaruok mar hera. Rawera moro ma oyangore kaka Bivon Thomas Obari ma jahigni 19 kendo yande otimo penje sikund sekondar mage Kano wachore ni omonjo japuonjre moro manyako moyangi kaka Cheryl Pocha kendo chuoye kod gimoro mabith ma wito ngimane kanyo. Kaluwore kod anyuola mar Cheryl ma jahiga 16 nowuok e liel chieng' tich abich kama bang'e noromo kod Bivon kapok ywaruok obedo e kindgi kar saa 8 mar otieno. E otieno no bende mawachone rawera no mawuoyi okawe ngimane oko. Kijana mwenyewe alikuwa amejiisolate. Alikuwa kando kabisa. Nilikuwa namwangalia vizuri sana. The moment alitoka nao sikuona. Unaona? Lakini huyu kijana from the information we have gathered ni mfuta pangi na anatumia all kind of drugs. Basically is an addict, and an addict can do anything. She was a promising girl and she was lively. Alikuwa tu msichana mzuri. But whatever happened must be condemned by all people. Ruoth mabomwagamo James Ombati oyango ni nonro osechakore mar yango gima otimore ka okwayo jopuonjre mondo kinde duto riere kod sikul kendo were kod timbe maketho ngimagi. Cynthia Onyango, Ramogi TV.